ni en jalup jatend piny Kenya mano thicho ko apisi ene momedo jimbo liet mar siasa pacho ka ber in kaka jalonyeche mag telo nego be notimo ang'o gi sani mar mondo mi oduoka ne piny liet mar siasa to mana kaka isewacho jatend piny Kenya William Ruto wuon nojiwo jo siasa kaachiel kod jotelo moko ni koro sani gihore giket siasa tenge gitine jopiny to kwaneno ka tulo makama gi muoch gin weche mamedo mana duoko wa piny ahinya nyato weche go mag dongruok. Ojuko wacho maber kabisa ni ki idhi constituency moro to in status mag jalup ker machon to kata ing'eni ka ker ma Kenya ka William Samoei Ruto ka ndege dhi America bi ng'eni message of goodwill yoro de country mora mora ma ndege dhi kaloba piny mora mora ma ndege ker ma Kenya dhi kale iyoro ne message of goodwill kingiso gi ni ker kiny no kalka mane kaka timo gate kumora mora koro onengo be no go sime kata ngiso ngana ni kiny no abi kendo ang na bi constituency ni mar beda ngo mar bede liel kata bed mane ok owinjre ngacha to it is gimito kisugluongo ni katasi iloso siep onyalo bedo no ok owinjre gi bunge masani ma engineer Kiragu ma Limuru lakini bedo ngama nyalo make friendship mi go sime tingi sene ang na bi kanyo to bote machira dek na Ineno ka bunge machon emu kato tulo wuok gicha macha local politics mag jo dot jo Kikuyu wawere wach mar sirkal the only advantage ma ker machon regarding nego kiluongo nying sirkal tikelo sympathy ina ni dogina kake goya sirkal goya is a very heavy statement makiwacho nega jiga tiluongo sympathy ne kaka gitimona ne kaka gidwa timanani ne kaka ne gidwa nega watemo wacho niya kamoch miwa Rigathi Gachagua ne dwaro ni mondo koro no sa yiere mondo no wacho dok pacho en koro operate from pacho otim gima very simple ka weekend ochopo to los domo mar Galamuro to kosaromo to time ang'owa owache weche mag siasa chik ma Kenya ka oyiene luongo ji together mondo bedgo to wacha agenda ne to kirit kuma ji mane gima dhi kelo shida nikech nyaka ne thicha oke weche mag telo onge kumoro ma Rigathi no wacho ni koro Rigathi no dhi wacho niya ni mit kata loso gi miluongo niya ni Thanksgiving no nyalo loso gi makamano kana advice mare nanya dhi ma dhi angisa no loso gi moro mathira miluongo mathira constituency miluongo ni Thanksgiving meeting marang'o mar goro ne jo piny erokamano ting'eni mathira cha bende osawuogi mobuge cha tung mosuo ma ok winjre nikech no kono madhira ne constituency mbunge cha mnawacho publicly ni Rigathi no ngise ne mondo owere ga ngowa owere gi sirkal masani mondo gilos chama koro en ngat ma onge gima kiso luongo ni people skills en loso siep people skills en gima kata ino ka dwari to anyalo go ni sime wenyalo engage at a level to en ngama kegi miluongo ni ma siasa to ma personal na winjo ko wacho ndalo moko chien ka ni en kana ndio nutia ken Limuru gi Kikuyu la ne poko tiyo kaka Mega Mombasa Nyanza Rift en poko bedo get that intercultural experience koro gi chande relationship gi ji Kenya lo kata ndala munde bedo pitch speeches machalo kaka Karole Mundige no wacho gi maji mang'eny no wacho personality ma Rigathi mheshimiwa Rigathi Gachagua dwa kelo political temperature Kenya kamalo ni nango mondo bedgo advantage 2027 to kaka ojuko za wacho shida mengo nikech ok odwa chung very soon odwa no galvanize ji kata kel ji around mondo bed king maker nani dhi chwanye gi wabunge ma central nikech do bed no hero wabunge ma central osiepene koro kata loso king maker tan kaka Kiragu ma Limuru ng'eni maisa king maker lakini en osiep na mangiso ni ko bedo leader ma central to adok bedo mbugo to ma en king maker to wabunge ta ma central owuogo tung musunango nikech to go ni impeachment maya momio the political calculation man mheshimiwa Gachagua rach but kaka sawacha kian to nitiere chilari adek sympathy mowuogo central ka owuogo lweta nono nitiere chilari adek jok ma dekode koro nikech wane siasa jog be nyaka ngi critically kato abia jodhot ma Kikuyu be gin jok moko ma kata gin strategic to gin jok moko ketugo da kuone siasa ka koro nyalo wacho ni kero ng'eyo to wambe kaka wajuru wang'eyo to ng'ato ng'eyo nikech chik ma Kenya kane wacho ni ng'ama ne gigode kura for the first time apart from Kabende ne en gima luongo ni William Samoei Ruto to no gode kura continuously upon not Raila ni the other side magi moso so mwane to kuna gode ni kuro ne gin enthusiastic magiero William Samoei Ruto in mesachwa ma wacho ni kapo ni Raila ne bede outside politics ani kaka Raila no sabede wech mar Bruno